Moko kuom josiasa ma Kenya Kwanza oseyo ogai mar Azimio Raila Odinga ewi chenro mag bago ng'anye pacho kae ka gilero ni jatend piny William Ruto pok otieko thuolo malach e apisi gino mabendo miye thuolo moromo mar chopo singo manomiyo jo Kenya e kinde campaigns. Kagilose kuonde mopogore opogore, jatend kweth manoke od bura ma Senate Aaron Cheruyot, Senator Manandi Samson Cherargei, kaachiel gi jod bura mache Sumei Paul Beigo nolieko ni magi duto gin chenro mag Raila mar timo mosruok kod jatend piny William Ruto. Ne gimedo ni Raila dwaro mondo onywande e tayo chenro mag piny owacho kaka notimore e kinde loch mar jatend piny machon Uhuru Kenyatta mabende okony jopiny. Hata sisi ni haki yetu kuendelea na kazi zetu bila kusumbuliwa na watu kama wewe. So just as you want your rights to be defended in mass action, we also want our right to go about our businesses without being interrupted by the things that you will be doing. Najua umetupromise kwamba you are going to perform a miracle, that you are going to do peaceful demonstrations. The name Raila and peace is like water and oil. They never mix. Lakini umetuhakikishia ati Monday tutaona miujiza where you will do peaceful demonstrations. Haya, tunangoja basi tujione. Lakini historia yako sisi tunajua kwamba for you to be anything in this country, you always cause bloodshed. We want to tell you that this is finally your time. Umepatana na yule ambaye hawezi kuuziwa hiyo uoga yako.